Erokamano ahinya. Komiti ma kamano motele kod Captain Peter Maranga. Nyocha Kipchumba Murkomen otimo gazettement mar jogo. Kata kamano okil kamaloka ma bende nie piny Canada. Awinj aneno koke kode okinyi ma kawuono. Ni oyo ni waziri ionge gi teko machalo kamano. Nyaka ing'e ni kata mana CDF no duong' ni. Ng'ama nyalo loso aput ma kamano en mana jatend piny kende. Apani gima mora gi Kenya ni Kenya dongore korka weche mag chik gi kaka owinjore bed ni iluwo ratiro ma, ma oketi. Ahinya to kaluwore kod weche ma, matayo kaka owinjore bed ni watayo chenro magwa. Ing'e ni watemo fwenyo gik mathoth nikech gini ne chalo gima opoyo jo Kenya pok ne wachopo kama chalo kama. Ni jatend jolweny jamadar koro nindo e yo machalo kama. To apani koro ma wabiro bedo kwang'eyo. Nikech king'iyo rang'iny ma entiere en ng'ano mantie malo kucho kata kiwinjo kata ka isomo kata ma protocols nyisi ni entiere gi malo kucho. Okil kamaloka Miguna Miguna luongore ni barrister. Wacho ni Kipchumba Murkomen en jatend migawo. Oonge kod teko moro amora mar chuogo aput manyalo nono midhiero ma kama. Ok wan jolony e weche mag chike, wan bende waketo wang'wa kendo wachiko itwa, wawinjo ni to piny ringo nade. Nikech ang'e ni okinde nitiere ga gi paro mopogore opogore ka itemo many mondo mi iyud duoko achiel machal. Emomiyo giwacho ga ni the law is very clear. Chik ler kendo chik wacho kama. To anyalo yie kode ni nikech en okil to an ok an okil. To mano kaluwore kod bedo ni jatend piny ema wang'eyo ni emane bedo kod teko mar katiba mar yiero jatend jolweny. Koro ok apar ni samoro Murkomen nyalo bedo kod teko marom gi mano mochako oyier aput manono gima kama. To mak mana ni korka nonro ma kamano pok waneno ka itimo, ahinya to ne ng'ama nie rang'iny ma kamano. Koro samoro dibed ni chik ochiwo thuolo ma kamano, mano biro bedo mana ng'eyo, medo ng'eyo kaka ji medo goye mbaka. To kweth mane oyier kanyo, bende samoro de ipenjri ni to oyier gi e yo mane, to okaw gi e kidienje mage. Nikech kacha wantiere kod Captain Peter Maranga, wantiere kod Engineer Frederick Agri Opot, ne joma ne pok owinjo. Wan gi Captain Ndwati, wan gi Herman Njama, wan gi Colonel Mike Mulwa, wan gi Ephantus Kamau, wan gi Captain Valentine Wendo, wan gi Captain Martin Lunali, to gi jagoro margi ma koro bobedo ka kawo ndiko ma ka gi kacha miluongo ni Brenda Mwangu. Mago gin joma koro ne Murkomen ochapo nyingegi mondo mi obed ka tayo chenro mag nonro ma kamagi. Thuolo mar dweche 3 report margi osewuok. To ang'eyo ni e migawo mar lweny nitiere kidienje ma omi ting' bende mag timo nonro ma kamago. Kenya Air Force ma gin jolweny ma ng'iyo weche mag arita e kor lwasi koni kokalo kuom ndeke ma gitiyogo. Ok nyal bedo ni en bade jolweny mane ochuogi to ne ok ochuog ne bade moro machielo matimo nonro kata mana mag masira mag gigo. Koro ang'eyo ni gin bende nyaka gibedie kod kuku margi, aput margi mowinjore bende timo nonro go. Koro mano be nitiere. Iwinjo ka jatend piny owuon ne owacho nyoro ni KDF ma gin jolweny ma Kenya gin ma gin gi lit moloyo kata mana samoro jo Kenya ma wan ma wawuoyo ni. Koro gin ma gigombo ng'eyo adieri moloyo kata wan ma wawuoyo ni. Gin bende ang'e ni gintiere kod nyalo mar samoro bedo kod aput margi manyalo timo nonro ma kama. Nyicha wantie kod jalony e weche mag arita Eric Okeyo ka, kendo nyicha notemo lero maler ni chik nyalo bedo ni nitie, to seche chopo seche ma iwacho ni nitiere gima iluongo ni compromise. Ma samoro jatend piny owuon nyalo yie wacho ni jopiny chal ni koro gini nigi liet, jopiny dwaro ng'eyo wach e lela. Inyalo kata mana tim nonro e yo ma oyanga kane itimone mar Saitoti gi Ojode gini cha. Ma koro ji obedo piny kacha cha to imenyo piny tipenjo penjo. Ni to gini no, ndege nowuok kanyo kochomo kanye? Nowuok saa adi kochomo kanye? Inyalo time kata mana e yo ma adhara kamano ma jopiny te luwo. Nikech en gima koro iwacho ni en of public interest. Koro aparo ni pod wadhi go mbaka ahinya to kapo ni aputni ema dhi bedo katimo gini nyaka oko, koso samoro gweruok mar weche mag chike nyalo biro bedo e iye ka, machak tim lokruok mar ni aput ma koro ichuogo ni, ichuoge to en gi ng'a gi ng'a gi ng'a gi ng'a e igi matime. Kata en kweth mane ma chik oyiene ahinya, nikech ng'eni weche mag chike mag lweny, nitie moko mopondo ma raia ok ong'eyo. Koro sani ema samoro nyalo biro fwenyo ni samoro nitiere chike moko ma gintiere godo ma kata mana joma moko ma josiasa gi ok dibed ni samoro ong'eyo ka gitayo chenro mag gi. To gima duong' ni gima jopiny dwaro ng'eyo ni to be wan kama ber ahinya to kaluwore kod arita marwa e wechewa mag wuodhe mag ndeke, jomoritowa gi be gin kama ber. Higni 2 mokalo inya paro ka nitie ndege mar no opiyo gi Raila gwenge mag Siaya. To bang'e koseloro Raila to chako odhi olwar mana thuolo machuok bang' ka noselore. Kendo nomiyo Kata manyocha ko penj North Eastern kocha. Nomiyo jopiny obedo kod buok ni kare onyalo mana bedo kama. Koro wasebedo neno ka ndeke gi lwar mang'eny. To nyaka koro wachak penjore mana kane Fred wacho cha ni to walok kitwa e yore mag wuoth mar kor lwasi ka koso watim nang'o. To ahinya to timore kaluwore kod helicopter kata chopper mineno mabiro kagi. Dibed ni samoro nitiere jo and chumbu moko kata ma jo oringi moko ma koro sani manyo ndege moko ma ndalo gi osekadho to biro use nengo moro moyweyo ne jo Kenya to jo Kenya nyiewa ng'iewa. Koro apani wantie kod penjo mathoth mwanyalo penjore. Ndeke mag mitumba. Ndeke mitumba.